bende lonye weche mag chike. An kang'iyo Kithure Kindiki, ong'ama ber, Kithure ok ng'ama rach, profesa ng'ama ber kendo ong'ama ong'eyo chike ma dwarore. But kadipo ni obro romo e wuoche mar migosi Matiang'i, ok wanyal wacho sani, wabro rito mondo wane, nikech ka koro ok en about ng'eyo chike ma ng'ato ng'eyo kata kia ma ng'ato kiago chike. Aparo ni weche mag arita kwe dwaro lony maduong' moipogore gi mosome skul. Odwaro lony ma bende luwore gi kuonde misebedo kitiye ma dho ngere luongo ni experience. Koro gima ng'eyo ni sirikal to sebede moromo. Ing'e ni Kithure ne nie sirikal kinde Kibaki. Mano ema ji mang'eny ok ong'eyo. En e sirikal kinde Kibaki kaka PS. Although ne ok otiyo malach, notiyo matin kaka PS mar Justice. To e seche gieki to docket momako ni kata migawo momiye ni en migawo manyiso ni en ng'ama ni e chuny William Ruto, nikech migawo ni ok en migawo